Jatend piny Kenya William Ruto pod oling' thi e kinde ma od bura osechako chenro mar thicho e apisi jalupne Rigathi Gachagua. Dibed ni jatend piny parang'o? Bende kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, riwruoge makedo ne ratich oganda kanyakla kod moko kuom jotelo mag rowere dwaro ni Ruto bende odhi pacho ka ogol jalupne e lemo mare. Ka giloso e boma ma Nairobi kotelne kod jaked ne ratich oganda Seneta Okiya Omtatah, rowere mag Gen Z koro dwaro ni mondo jatend piny William Ruto bende oban piendene kendo luwo jalupne Rigathi Gachagua kopo ni od bura othicho Gachagua oko e apisi juma manyien. We should be impeach Ruto and Gachagua should be the impeach Ruto na kaya napata Gachagua, Gachagua for free. So if we just impeach Ruto, we get Gachagua for free out. Ndalo adek bang' duogo kowuok e piny Amerka, jatend piny William Ruto pod omedo mana ling' thithithi ka matiang' ma ok oloso e wi wach thicho oko Gachagua e apisi kata odoko ni jo-Kenya ni kod siso mar winjo pache e wachno. Julius Owino, Liz Kuom thuolo mokwongo mar nenore e lela e nyasi mar sirikal mane obagi kar bago rombe mar Uhuru Gardens Nairobi, Ruto ne opanjo wach thicho Rigathi kokwepo mbakano ka mwanda mochich gogoya kendo rem loso e wi okang' mokaw kod od bura mar thicho oko Gachagua. Rais akiidhinisha ning'atuliwe kutoka kazini, na yeye aliahidi wa Kenya naibu wake hatateswa, hataingiliwa. Hata walipokosana na Uhuru Kenyatta, Uhuru hakumfukuza kwa serikali, aliwacha akae. Akienda idhinishe ati mimi nifukuzwe kwa serikali, itakuwa ngumu sana kwa Wakenya. Kuom thuolo mar higa achiel gi nus, jatend piny kod jalupne osebedo ka ni kod lwasi mamiyo kendo gitimo gik moko kanyachiel, ranyisi mar kit osiep e kindgi. Ne ginyalo chiemo kanyakla, rado oduma mobul kanyakla, kendo madho chae kanyakla e kinde ma gin oko mar apisi. Gi sani to mano chalo koth mochwe ma ochok kendo ok chak nuore. Rais angali yako na nafasi ya kukaa na watu ya Mount Kenya vizuri, aheshimu viongozi wao, akae vizuri na sisi, atimize zile ahadi ambaye alipeana. Hao watu ya Mount Kenya ni watu reasonable. Mimi sioni wakiwa ni watu wabaya, ni watu wazuri. Walter Nyambaga, Ramogi TV.